Erick nyalo medo. Erick Odera maga mi nyalo medo kotenre koda geno ma bende jopiny nek beni gini financial year manyien. Okay, erokamano Sharon. Gimadwa medo mokwongo en environment ma Sirkal oloso ne investment to business for business growth. Ase wacho mokwongo ne aim mar budget ni is mondo o create gimiluongo ni stability economy. Koro stability no dhi miyo investors a lot of confidence economy kendo biro medo invite kata attract investment. Mar ariyo, Sirkal ne allocate 474 billion ne county development. Development mar devolved units mag gwenge ber nikech ka gwenge omi pesa to ginyalo timo projects, ginyalo timo programs gi makare. Aneno ka Sirkal okutemo keto pesa. Koro the shareable revenue no kopo ne nyalo dhi counties in time. Kaka sani naneno ka jatend migao mar omenda otemo golo pes te manjo nitiere e Sirkal mamalo kendo miyogi. Amano nyalo kelo geno maber kuom county government. Gimadwa nyiso jopiny maber kabisa en ni wacho ni budget ni kata economic situation ma wantiere ni masane ni to giga mokadho nigi aims adek. Wasetemo wacho kaka economic transformation dhi timore to nitiere gimiluongo ni physical consolidation.